Raila Odinga otimogo ne ok richo. Joma ne ineno ka ji ywak nang'o momiyo ng'ane to gwethi. Raila ne dwa ni Luo owuoth koriwore ndalo te. Ka noneno wuoyi maratego machalo gima nyalo ywa bath Luo komoro dhigo to geng'o negi oko. Ing'e ni kata lweny ka ji odhiye, ka nitie osumba moro mar lweny madwa pogo jolweny manyalo miyo wasigu lo jolweny to en ni ichuoye mana gi tong' kanyo. Tong' siasa ni ochuo ji mang'eny e piny Luo. Joma notegno mane iparo ne nyalo miyo Luo pogore. Omiyo kanyo ne Raila otime kaka onego otim. Ting'e ni in motimni kamano to nyaka ine malit. Nyaka iywagi, nyaka igo koko kendo nyaka iba wach ka dipo ni in kod dhogi. Omiyo gima ne Raila otimo ne ng'ato ang'ata maywak mane mane onego otim mondo Luo odong' koriwore nyaka chop kama koro nyakwar Opondo Nyamagolo ninde ni. Erokamano. Inya nyisowa ni to osetimore manade king'iyo chenro chakre chieng' tich adek ma ote nochopo ka kotenore koda tho mar Raila nyaka odiochieng' ma kawuono to ka sirikal nosekawo ting' duto nyalo leronwa ni to ma ranyisi mane ma sirikal nyiso bende otime kaka ne dwarore koso de inyalo time maber saidi kata ne inyalo time ma ok ochopo e rang'iny machal kama. Adwa nanyisi ni e thuolo masani en thuolo maber kuchako uyiena mondo agone President William Arap Ruto erokamano ahinya kuom duoko ne oganda Luo dignity margi, kuom duoko ne oganda Luo mbi margi, kuom duoko ne oganda Luo luor ma margi. Kech gima President William Ruto otimo ne Raila Odinga ni onge ng'ama nosetimne e Kenya ka kata presidents mosenindo. Ji mang'eny mong'eyo mane nitie noneno ka e ndalo moro machon bang' yiero ma 92 ne nitiere matuo tu ne nitiere vice president mane iluongo ni Kijana Wamalwa. En notho e piny Uingereza ka en sitting vice president. Nokele Kenya ka kaonge mau ma waneno ka kawuononi. Nikech jotelo masano noneno ni en dhano adhana kele akela kamano. Ing'e ni Raila Odinga otho ka oonge ofis momako ma mare e sirikal ka. Tineno kogol ndege ma jet mar Kenya Airways moringo nyaka e piny India to kete ndege to oduogo kode. Gima ne pok otim ne ng'ato ang'ata e Kenya ka nyaka ne Kenya yud uhuru. Omiyo mano en luor makende gi hera makende ma President William Ruto nomiyo oganda Luo. To kata kineno kaka jolweny timore, diwuo ni osumba mar lweny emotho. To en wuod Luo miluongo ni Raila Amolo Odinga.